Kamana ija kuketo Ramogi TV kachaka ni weche manyien ni doho mamalo golo chik makumo obila kuom geng'o wengegi ni kik negi e kinde ma girakore gi jong'anyo madala ka. Doho mamalo wacho ni en ataro mar chik mondo obila orwak lewni maumo wang'gi kata mask e kinde ma girakore gi jong'anyo ma Kenya kaendi. E bura mane ochwal kod riwruok mar okinde ma pacho ka miluongo ni LSK, jang'ad buche mag doho mamalo Bahati Wamuye bende ogolo chik ni obila nyaka baw nyingegi kata nembnigi moyiedhi mag tich e lewni magi e kinde mag ng'anyo. Chris Owino nigi ler mar wachni. Riwruok mar okinde pacho kae LSK kod riwruoge makedo ne ratich oganda oyudo loch maduong' bang' doho mamalo kumo obila kuom rwako abuog rombe maumo wengegi kaachiel kod lewni maumo wiyegi e kinde ng'anyo. E ng'eto mar bura mane ochwal kod Dudley Ochiel, Mark Chirchir kaachiel kod Ahmed Sigat e lo LSK, jang'ad buche mar doho mamalo Bahati Wamuye ogolo chik ne ogai mar obila mondo ne ni obila ma ok orwako lepgi mag tich ok opando kata umo suchgi e kinde ng'anyo. Tend obila ne oyudore e tago maliet kaluwore kod apisas mag obila mane oumo suchgi e kinde ng'anyo mag Gen Z, obila ma wachore ne otiyo kod teko mathoth kaka chielo jong'anyo kod magina. Kweth mag obila ma kamago ne one mokwongo e kinde mane rowere mag Gen Z omonjo od bura mamalo mar kwedo chik mar omenda. Doho bende ogolo chik ni obila makedo kod jong'anyo nyaka baw nyingegi kata namba margi moyiedhi mag tich poni ok girwako lepgi mag tich e kinde ng'anyo. Ng'anyo mag rowere mag Gen Z bende ne oketo obila e nyong'ong kuom tiyo kod geche ma onge namba plate kaka yo mar umo ranyisi mar kawnegi okang'. Obila bende wachore ne osebedo katiyo kod geche makamago e ndhiyo rowere makwedo jatend piny William Ruto kaachiel kod hinyo jofwamb weche. E wi mano, doho mamalo ogolo chik ni geche obila duto e kinde ng'anyo nyaka bed kod namba plate kaka yo mar yangogi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.